Makawuono nitiere ripode ma wacho ni IPO mako ji adek moko magin raia. Raia gi wacho ni nomaki kendo ketie sel achiel gi Albert Ojwang. Mano kaluwore kod ripot mar IPO ji adek magin raia. Motelo wach ni Albert Ojwang ne nie sel kende ni ng'at achiel. Tipo mar CCTV mano winjo bet ni inyalo ng'e godo adieri kuma ne otwe kata kamano geng'e ne Albert ne iwacho ni nomuki kata ogolo dhi okethi gi jal moro. Ang'o matimore? Ang'o ma koro nyaka tim? Onge kama chielo minyalo yudi CCTV mondo yang adieri gima notimore hie e sel mar obila. Ka koro ochopo kama koro ing'iye lony mar teknolojia mar CCTV. Diponi CCTV gin kogurgi to oket gima ni machine kanyo, kompyuta ma e sel obila koso nitie kamoro kendo minyalo golie tipo machal kod magi. George, akao thuolo makende mondo mi atim mos ne familia mar Albert Ojwang e thuolo makora yudo e wang' jowi ka. Charles Owino owacho gimoro ma is critical. Owacho ni polis oluoro gik moko ariyo. Embe en polis. Gik moko ariyo gi motimang'o moluoro. Abro medo ne gimoro mar adek ni Nyasaye bende oluoro. But gik moko ariyo moluoro kaka polis ni ng'ato tho e lweti kata ng'ama bus oringo olal e lweti. Gima timore en ni ng'ato notho e lwet obila. Koro nyaka gichak ndiko ripode manyiso kaka mano notimore. Mamane achiel kuom gima koro yudo ka chocho wach ka. Emomiyo ikelo investigation, ikelo nonro makende mondo mi otim. To kogol CCTV, CCTV en gir kompyuta. To gir kompyuta kanose kao gimoro, katika kompyuta ni ng'ad igo gi nyundo. Nitiere gimoro miluongo ni forensic investigation kata nonro matut mar computer ma itimo gi forensics. Akeni forensics janga wacha dango gi dhulu. Gin jolony matuklu ma ok in jolony, en lony matut mar nonro. Lony matut mar nonro ni golo ga gigo nikech CCTV seche moket picha no kamenyo kama thothgi gitudore gi kompyuta moro chien. Kompyuta man chien no miluongo ni server ema kano pichni duto. To computers go tinde bende pichni ma gikano go gikano moko kane cloud. Koro mondo mi evidence olal ni nitiere pichni moko kata manyalo bet ni olal ok ditimre nikech seche motim nonro matut cha tibro fwenye. Mane momiyo ina seche moko ng'ato wacho ni ni naoro gino to koro delete koro onge. Mano en miriambo maduong' nikech inyalo paro ni delete kata delete simbi to copy no already nitiere e piny ka makata kidhi matut e server no kata beda ni kao server no e wang'o to nitiere kaka pichni go no wuotho ka ae kamera to kadhi e server kanyo bende inyalo timang'o, inyalo yud gigo kotim gimiluongo ni nonro matut. Koro en ni gigi ok nyal lal katika kaka gino itim manade. To bende kaluwore gi nonro matut no sirikal kata obila nyalo time. Charles Owino bro nyisi ni ka DCI ka wan gi lab manyien mar forensics matimo nonro matut kabisa. Kanyo inyalo time nonro go mayud pichni go. Tapani gima chenda ahinya en luoro mane Charles wacho cha ni ng'ato kotho e lweti kata ng'ato ringo en wach mapek ahinya. Tiwacho gimoro ka ni nitiere ji adek mane oketi mane bende nomaki to wach koro wuok sani ni ji adek ni kamoro ema notimang'o
emano nego wuoyini. Gigo te inyalo lu malu ni neno kes mar Ong'ondo Were ka ni daka mathin osetud gigo te moyud ni ng'ane emano chiwo pesa, ng'ane mane ginene okano bunde motimango. So gigo gin gik mayot luwo ka chuny mar nono gi nitiere. Tapani gima chenda ahinya en luoro makoro nitiere no. To adwa tieko kawacho ni George, weche bila gi kowuok to jowa ma josiasa medo chwako gi ahinya. Ineno kaka Tom Duku sani gimedo chwako gigi kaeto koro kelo chochni e paro. Seche makoro sechwak gigi makoro kelo chochni e paro, mage gik makoro kelo pek makata familia ok nyal yudo adieri. Wapenje penjo moro Dr.